Haleluya. Haleluya. Ah, koro itwe atweya kaka idwaro. Unafunga tu jinsi unataka. Kinyuolo wuoyi chako nyango tikoni ma daktari. Ukimzaa kijana umtaje unyango utasema ni daktari. Iomo jayalo. Unaleta mhubiri. Igolo chiwo. Umetoa toleo. Ikona gure en en daktari. Unasema namimiza yeye ni daktari. Mano loch matwe. Hiyo ndio ushindi nimeiweka. Chak inyuolo machielo. Unazaa mwingine. Koni ma nas. Unasema ni muuguzi. Twe lojno. Unamweka kwenye huo Ondiki ushindi. ni tweyo kaka idwaro. Imeandikwa unafunga jinsi unataka. Haleluya. Haleluya. Itwe kaka idwaro. Unafunga jinsi unataka. Nikech koro idong' uhuru. Sababu sasa umebaki huru. Jal mane tami manitie e nyime cha nodhi. Yule alikushinda sasa alienda. Idong' ipango dalani kaka idwaro. Umebaki unapanga boma jinsi unataka. Ipango nyithindi kaka idwaro. Unapanga wana wako jinsi unataka. Ipango nyigi kaka idwaro. Unapanga mabinti jinsi unataka. Iwuokni mana kaka idwaro. Itakutokea jinsi unataka. Nite ma dwaro kapod nyako wuok e ataro. Ya kwamba hapa kwa wokovu ndio msichana bado anatoka kombo. Ento nitere e kanisa ir Nyasaye ni to wa nowacho ang'o kuome. Ulimpeleka kanisani kwa Mungu, walisema nini kwake? Nitere nang'o to nodhi owacho ang'o kuome. Ulimpeleka kwa nini na walisema nini kumuhusu? To kuome kanyo nichiwe ang'o. Na hapo kwake ulipea nini? Manomiyo koro wach mowachno siko. Ambayo itafanya neno imesemekana itadumu. Yaw konego yudre ni nyathi ng'ama owar moro ni nitie chodo oko ka. Haifai patikane mtoto wa wokole ako huku nje anafanya. Nitere e kanisa nang'o. Ulimpeleka kanisani To pasta nowacho ang'o. na mhubiri To alisema nini? nichiwo ang'o momiyo nyathini chako bayo oko. Ni toleo gani ulitoa inafanya huyu mtoto anatembea nje? Ah, Hapana. Mano omiyo wan koro wapuonjo apuonja mondo iwinji. Hii ndio sababu tunafundisha huwezi kusikia. Koter Samuel e kanisa. Samuel alipopelekwa kanisani Kosetieko higa. baada ya kumaliza mwaka, To min otere gi rwedhi adek. mamake akampeleka na ng'ombe tatu, To machielo bonegi. mwingine akauliwa. Ere kama Samuel ochako baye yo. Iko wapi mahali Samuel akaacha njia Mobedo president. akawa rais? Mani to bayo nang'o? Yako anaacha njia kwa nini? Nikech ikia Nyasaye. Kwa nini haumjui Mungu Milamono. ambaye unamuomba? Kaka itweyo dalani Jinsi unafunga boma yako kuom Nyasaye. kwa Mungu. To mwacho nooro wachne Anasema alituma neno lake, mondo wachne ogonyi. hilo neno lako likutie huru, Ogonyi e lana mar dalano. akutoe kwa laana ya hiyo boma, Kuong' mar dalano. laana ya hiyo boma. In gi nyithindi koro in, in ok in e kuong'. Wewe na watoto wako hauko kwenye laana tena. Koro itweyo nyithindi kaka idwaro. Sasa unawafunga wanako jinsi unataka, Ikoro yaye unasema ole Onyango wuoda asenyuoli. Onyango, kijana wangu, nimekuzaa, Atweyi in ibed engineer. nimekuweka utakuwa injinia, Tichiwo chiwo kanyo malong'o. ukatoa toleo iliyo sawa, Mane modonge. hiyo ndio atakuwa. Ka gik tineno engineer odi. Ikifika utaona injinia kwa nyumba yako, Nikech mane loch mane itweye. sababu hapo ndio ushindi ambao ulimweka. Amiyo nying Yesu duong'. Nimempa jina la Bwana utukufu. Mane loch mane itweye. Hiyo ndio ushindi ambao ulimweka. Ing'eni kipuonjo kama Unajua, ukifundisha hivi, jomoko osewinjo moko ni yawa dhi loko dalana wengine wamesikia wakasema, naenda kubadilisha boma langu mondo atwe dalana oring e loch mane wuon adwaro. ili nifunge boma itende kwa kisiki ambao nataka. Jomoko oseluongo nyithindo moketo piny Wengine wameita watoto wakawaweka chini, modwaro chiwo mondo olok dala mondo otwe nyithindo e yo modwaro. akatafuta toleo aweze kufunga watoto jinsi anataka. Mowacho ni nimitweyo kaka idwaro. Agano linasema unafunga jinsi unataka, Kijaloch ji nosedhi. sababu mshinda watu alienda, Oringo Yesu oriembe. amekimbia, Yesu amemfukuza. Nito pod olocho kanyo adier. Bado kuna mamlaka hapo kweli? Ah, ah. Hapana, Mano wadagi ok olochi. hiyo tumekataa. Hatakuwa na ushindi, Ok olochi joma wal hatakuwa olochi. mshindi wako ule, Ok olochi. hatakuwa mshindi Mana kiteng'o wiyi. hata kama umekataa, Ikoni ok olochi. useme ashindi, Ni jaloch ji chak loya. kwamba mshinda watu anishinde Ochak tena, olo dala. ashinde boma, Moter wuod anjaga. apeleke kijana wangu kwa bangi, Olo dala. ashinde boma. Ai ok ochak olo. Hapana, atashinda tena. Ah, koloyo to hema ni obedo kayiem nono. Kama anashinda hii yeme imekuwa bure, Obedo kayiem nono. imekuwa bure, Ok ochak olo. hatashinda tena. Wach manooro biro ira. Neno ambalo lilitumwa limekuja kwangu, Wachno nogonya. hilo neno lilinifungua, Ogonya e twech. imenifungua kwa Moyawo kifungo, pacha momiyo ang'e gik matimo. ikanifungua uwezo, nikajua yale natenda. Koro atweyo atweya. Sasa nafunga tu, Gima tweyo no ok lokre. lakini nimefunga itabadilika. Gima wacho ok lokre. Nimesema ambayo haitabadilika, Gima timo magole kata chiwo ok lokre. kile nimefanya nikatoa watu leo itabadilika. Ah, mane matimore. Hiyo ndio inafanyika. Jowadwa wang'u mondo oyawre mondo ing'e kuma idhiye. Zetu macho yenu ifunguke, mjue mnaenda. Kik wawuoth gi warruok ma kiny iwuoyo kuome tinyiero. Tusitembea na wokovu ambao itachekelewa kesho. Warruok golo sulwe, warruok golo gik mabeyo. Wokovu unatoa nyota, inatoa mazuri. Awinjo ka jomoko kia dhi omo nyota moko Mombasa. Rahisi wengine wanaenda kuleta nyota Mombasa. Oh, nyota no an go ka. Hiyo nyota ninayo hapa, Biro timore atima. itafanyika tu. An go. Tuko nayo. Ere kaka itweyo dalani? Iko wapi jinsi umefunga boma yako? Tweyo ewi ang'o? Umeifunga juu ya nini? Pod en ewi kuong' Bado iko juu ya laana mar dala cha. ya ile boma. To kare loch moloki to mane? Ushindi ambao umebadilishwa ni gani? Ah, Yesu nobiro loko loch. Yesu alikuja kubadilisha mamlaka, Nobiro loko. alikuja kubadilisha. Winjuru puonj Sikieni mafundisho mondo itim, ili uweze kutenda, mondo ilok loch ili ubadilishe mamlaka mar dalano. ya hilo boma. Ok ichak iwe nyithindo lela. Hautawacha watoto tena dhahiri. Ok emomiyo oseywaknu Ndio maana mmeshaliliwa ni joga kwamba watu wangu otho nikech poya, wanakufa kwa sababu ya kutojua, nikech gidagi ng'ere koda. sababu wamekataa kujijua nami. An be nawegi, Hata mimi niliwaacha, ok naluongi jodolona, sitawaita wakuhani wangu to anawegi nyaka nyithindegi. na nitawacha mpaka watoto To wao. mana nyathi kojwang' Mtoto akiachwa makoro obaye pap, sasa anatembea kwenye uwanja, in ema iwinjo gi gigo ji girunge. wewe ndo unasikia wanapiga watu na Nikech virungu, owegi, sababu wameachwa, nikech ne ok iromo gi Nyasaye kuom nyathini, sababu kumlaki Mungu kwa mtoto wako, ne ok iterogi e nyim Nyasaye, hukuwapeleka mbele za Mungu, mitiyo ne Nyasaye kuomgi ukatumikia Mungu kuwahusu, mondo ong'ere, ili ijulikane. ketogi ging'ere e nyim Nyasaye. Umewaweka wanajulikana mbele za To Mungu, niwegi aweya, uliwaacha tu, koro gibari ndas. sasa wamekushinda. Wasomane Hosea Tusome Hosea 4:6 kaeto aduogo to wabiro lamo Nyasaye. 4:6, halafu nitarudi tumwombe Mungu. Gimomiyo ok adhi matek, agombo ni owinjre Nataka ieleweke, ni ng'ato ong'e mtu ajue ni koro en jaloch mar ode, kwamba yeye ni mshindi wa nyumba yake, en jaloch mar dalane. yeye ni mshindi wa boma lake, To okete uhuru na amewekwa huru mondo otwe kaka odwaro. ili aweze kufunga jinsi anataka. Kihero tweyo nyigi osuk wigi maka e loku mano wachni. Ukipenda kufunga mabinti wako wasonge nywele ifike huku, Kihero shauri yako. tamogi minyisgi yo mano wachni. Ukipenda kuwakanya uwaonyeshe njia ya shauri yako, Mondo otwe kaka odwaro. ili aweze kufunga jinsi anataka. Mano wach Yesu ja Nazareth. Hiyo ni neno la Yesu Mnazareti. An atwe nyaka nyikwayo. Mimi nafunga mpaka wajukuu, Biro wuok mana kaka adwaro. itatoka tu jinsi mimi nataka. Obed maka nyiri, Awe wa kwa wasichana, an ema atwe kaka adwaro. mimi ndo nafunga jinsi nataka, Obed maka yawuoyi, hata kama ni wakivua vijana maka ng'wano te, au wote nimewachukua, atwe kaka adwaro. nafunga jinsi nataka, Nikech gima adwaro, sababu kile nataka, kagero ot machal gi ma, nikijenga nyumba kama hii, to nyakwara mjukuu wangu to koro gero gorofa. sasa atajenga ghorofa. To kanyiga be uma wuokie, Huko kwa wasichana wangu pia uvumi unatoka ni mano nyakwar Oyugi, kwamba huyu ni mjukuu wa Uyugi, ere ma MCA, yeye ndio MCA, ere ma daktari. yeye ndio daktari. Koro mano emomiyo atwegi kaka adwaro. Hiyo ndio sababu nawafunga jinsi nataka. Emomiyo kogik e higa, Ndio maana ikifika kwa mwaka ma koro igoyo erokamano, ambao wanatoa shukrani, kodhi te nyiga uzao wote kwa wasichana oseloso basa ne nyithindgi kelo gi dalana. wametengeneza bahasha kwa watoto wangu wao wanawaleta kwetu. Onge mabiro maonge basa. Hakuna yule anakuja bila bahasha. An bende aikora Hata nami nimejiandaa gi gigena. na vitu vyangu. Rwadha moro aseloso. Kuna ng'ombe yangu nimetengeneza, Jodolo osebiro. wahubiri wamekuja. To ka gibiro, Kama wamekuja, to nyikwaya ema aketo ni chwene magini, chwene magini, chwene magini, chwene magini, chwene magini. hao wajukuu ndio wameweka kwamba umbie huyu hiki, umbie huyu hiki, umbie huyu hiki, Gichoko basa gigo. na bahasha yao inatolewa. To jodolo dhigo kacha. Wakuhani wanaenda nayo pale, Ka gielo, wakifungua gwedho. unapata kama moyo wao umeanza kubariki. Koro ka ng'ama orwak cha, Yule ambaye alikuja kuzunguka En koro koni arwadhni ema koro ilamgo ne dalani. Yeye anasema sasa hili ng'ombe ndo sasa mbariki nayo boma, Nikech e dala nitie kuma dwaro ni chieng' moro aweye. sababu ili boma nataka, kuna mahali nataka kuiliacha, Abiro weyo kotegno omera. nitaacha kama iko Emomiyo imara, asekoro ni an kanindo to ndalo piero sababu ndio maana nimetabiri kwamba nikilala siku pod iywaga aywaga. bado naomboleza, To ok ywaga, siombolezi. ji chiemo achiema odiochieng' kodiochieng'. Watu wanakula tu kila siku, Nikech dala ywayo ma awe ka tek. sababu boma nimevuta nikache ikiwa imara. Mari ywa machal nade? Yako unavuta kiasi gani? Be chiemo ni weye kotek. Siku moja utaiacha ukiwa gumu, Koso ibiro weye konyap ma kitho tidhi us lowo iikigo. ama utaiacha ikiwa Ya be dhaifu. ung'e Yesu wuod Nyasaye. Mnajua Yesu mwana wa Mungu, Ung'e warruok. mnajua wokovu. Be warruok wuoyo kodu. Wokovu inanena nanyi, Be warruok nyisi kuma onego idhiye. wokovu inakwambia mahali unafaa Be uende. warruok nyisi gik ma onego idhi iromgo ma kata ka kodi ia. Je, wokovu inakwambia yale ambayo unafaa kukutana nayo hata ukitoka. Koni ruoth aneno. Unasema mfalme, nimeona, Koro wadhi gi kwe. acha niende na amani, Nikech warruok manitimona. sababu wokovu ulionifanyia Nigonya. ulinifungua, Omiyo atwe dala kaka adwaro. ukafanya nikafunga boma Kaka ninayotaka, wang'a neno jal cha. macho yangu ikitazama yule. Ere kaka iwuotho gi warruok? Iko wapi jinsi unatembea na wokovu? To ere kaka idwa ni go? Iko wapi jinsi unataka utue? To ere kaka idwa ni dalani ochal? Iko wapi jinsi unataka boma yako liwe? En be obiro chalo gi miere. Itakuwa na maboma? Ah ah. Hapana, Muma odagi. agano limekataa. Muma wuoyo kodwa rapar mar chik. Inanena nasi kwa kumbukumbu la Torati 18 matindo 13. 18 kumi na ndogo. Ka nitie jasomo manyalo somo piyo nyalo somo. Kama msomaji yuko atasoma, Nikech awinjo ka sa ber adwa were. sababu nahisi uwanja ni wema, tutaachana. Kata ni winji ing'e kuma idhiye gi dalani. Nataka usikie, ujue mahali unaenda na boma lako. Titimo ne dala nang'o? Tidwa ni odong' nang'o? Unalitendea hilo boma nini? Unataka ibaki aje? Tidwa ni obi ochal nade? Unataka ifananaje? Itweye mondo ochal nade? Uifunge ifananaje? Kaka itwene kaka biro timore. Jinsi utaifunga ndipo itafanyika. Ok onyal bedo gi dala mok paki. Hatuwezi kuwa na boma ambayo Gi isifiwe, warruok mwawuothogo. na wokovu tumetembea nacho, Ii, Ni jondagla gi inyalo pak e bathwa. kwamba hawa watu wa makasumba watasifiwa mbele yetu. Haleluya. Haleluya! Ok nyalre. Haiwezekani. Soma ne osiepa. Soma. In bed ng'at molony kuom Jehova Nyasachi, to libendinigo mibiro loyo, giwinjo mana jombofwa gi jokor. To in, Jehova Nyasachi ok oyieni mondo itim kamano. Haleluya. Haleluya, Haleluya. haleluya. Kuwa mshupavu Kuom Jehova Nyasachi. kwa Jehova Mungu wako, Tim gik mochiki. fanya maneno ambayo yameahidiwa, Nikech jomibiro loyo sababu hao watu utawashinda. gin geno ma jombofwa, Wale wanapenda watu wa madawa, geno ma jokor. wamependa watu wa utabiri. Ni joma nie bathgi nyalo wuok loyi adieri joma dhi ajuogegi. Hawa wakutoka kwa kando yako wanaenda kwa Malo waganga, Roho Maler gi rieko gi warruok. watashinda Roho Mtakatifu na wokovu, Ok lo. hawatashinda. Haleluya. Haleluya, Ok lo. haitashinda. Ne gidhi malo to adong' chien. Hata wanaenda juu, mimi nimebaki nyuma. Mano Nyasaye mane malam. Mungu mgani namuomba? Be atimo ne misango adier. Namtolea dhabihu kweli, Be aromo kode e chiwo adier. nakutana naye kwenye matoleo kweli, Ok lo. haishindani. Be aseromo kode ka tweyo wuoda. Nimekutana naye nikifunga kijana wangu, Koni ma tweyo bedo kama. nasema nimefunga huyu anakuwa hivi, Ma tweyo bedo kama. nimemfunga huyu anakuwa hivi. Dalana ok yud nono. Boma yangu ipatikani bure, Ni yudo nono. inapatikana tupu tupu. Adwaro simbo manolal maduogi. Nataka taji ambayo ilipotea irudi, Ma Jeremia ywago. ambayo Yeremia analia Ni yaye. ya kwamba ole, Osimbo wa nolal. taji letu lilipotea, Wadong' ka dhok magumo. tumebaki kama ng'ombe Maonge tunge. ambao wana pembe Nikech richowa. sababu ya dhambi yetu. Koro Na akatabiri, amanyo simbono. natafuta hii utaji. Nyako be imanyo simbo manolal. Mwanamke, mnatafuta taji ilipotea, Manonyuomi miyudo ka dala chalo gumo. ulipata kama boma imebaki Onge gima imeinama, ber miye. Hakuna- Kodonje dwa ywaye. ndipo wokovu imeingia, unataka kuivuta Mosimbo donji. mpaka taji liingie. Moyugi gini ket ema kirwako simbo ne wuoyi kata nyako. Akina Yugi walete hema kama taji inavishwa kwa msichana ama kijana. Chieng'o noiwuo matek osimbo duogo. Hiyo siku watapiga mayowe kwa nguvu, taji limerudi. Inyalo wacho kaka min Solomon nowacho. Utasema jinsi mamake Solomon alisema Yaye mondo wabiuru koro. ya kwamba wanawake wetu njooni sasa Une osimbo mirwako ne Solomon. mkaona taji ambayo Solomoni anavishwa, Osimbo mana ayudo chieng' kiserana. taji ambayo nilipata siku ya uchumbi wangu. Un ubi unene irwake. Leo kuja muone Ibe akivishwa. in gi mari mo mandiluong mondo wadu obi one. Hata wewe uko na wako moto, ita wanawake wenzako waje waone. Lok namba. Badilisha nambari. Som kiyudo machiegni weyo. Soma. Osimbo marwa nopodho. Wiwa odong' gumo. Yaye, nimar waseketho. Odiko. Odiko. Osimbo nobiro e dala. Taji lilikuja kwenye boma. Kowaro Osano Kodero. Kama imeokoa Osano Odero. Osano Ratego. Osano mwenye nguvu. Norwako osimbo dalawa. Alivaa taji kwetu. Ndiko noka koro pango wer. Hiyo andiko sasa inapanga maneno. En gosimbo. Yuko na taji. Osimbo no nopodho. Na hilo taji lilianguka. Odike makoro manye. Andiko ndiye anaitafuta. Odiko. Wewe ndio unatafuta. Onego ing'e. Inafaa ujue Osimbo nopodho. kwamba taji lilianguka. In. Na wewe Ema koro imanye. ndio unaitafuta. Nyaka oduogi. Lazima kirudi. Eka anang'e. Ndipo nitajua Yesu nowari. Yesu alikuokoa. Dalani osimbo nosedonjo. Hii ni boma taji liliingia. Wasigu. Lakini maadui Kuom kia Yesu. kwa kujua Yesu Notieke. ilimaliza. Ai maber onyuolo Odiko. Bahati nzuri Odiko akazaliwa. Ai duong' odog ne Yesu. Wale utukufu kwa Yesu. Osimbo biro duogo. Taji litarudi. Kamano. Be ineno ka dalau chalo dhiang' magumo. Unaona kama boma yenu inakaa ng'ombe imenyama Maonge tunge. ambaye ana pembe. Ang'o mimanyo ka? Nini unatafuta hapa? Osimbo. Taji Nowuok e dala. itatoka kwenye boma. Amiyo nying Yesu duong'. Nimempa jina la Bwana utukufu. Amiyo nying Yesu duong'. Osiepe. Nimempa jina la Bwana utukufu. Osiepe nowacho nang'o? Rafiki, mnasemaje? Dalani bi ne nade bang'e? Boma lako litaonekanaje baadaye? Nopake kuom lamo. Litalisifiwa kwa maombi yako. Ginine gimoro. Je, utaona kitu Ni ng'ato nowuok e odi kwamba mtu atatoka kwa boma yako manigi locho ambayo kuna mamlaka kendo manigi nyalo tena aliye na uweza manotiek duto ambaye atamaliza yote, kosenyuol ama umezaa to jatieko to ok oyudore. na huyu wa kumaliza hajapatikana, In gi loch mar chweyo uko na mamlaka ya kuumba jal mabiro tieko yule ambaye atamaliza, mane ok itieko. ambayo mahali hukumaliza, Nikech Yesu wuod Nyasaye. sababu Yesu mwana wa Mungu. Japuonj nowuok oko Mwalimu alitoka nje kaka ng'ato mondo otieki kama mtu ili amalize Satan gi timbene shetani na matendo yake, kendo loye tena amshinde, kendo nyone tena mkanyage, motieke chuth. ammalize dhahiri. Mano emomiyo nowachi Ndio maana ilisemekana, nasemiyou nyalo nimeshapewa nguvu gi teko na uweza ewi jochiende maricho. juu ya mapepo mabaya. Asome Luka ochiko to walamo Nyasaye. Sema Luka 8:9 Nyalo ne tunaomba. madwa ni ng'ato ng'ato ago ka. Huo uweza ndio nataka kila mtu atoke E na yake wigi e wigi katika juu yao, e wigi juu yao, ewi jochiende maricho. juu ya mapepo mabaya. Ok chak lo dhood warwa. Haitashinda lango la wokovu. Dhoodwa ma koro dhi locho. Hili lango letu ndio litashinda. Dhoudi manolocho richo mero gi tuo. Malango ambayo yalishinda dhambi imewachosha na ugonjwa. Dhood warruok ema koro muomo dhiyo. Lango la wokovu linapenya, inaenda En ema koro dhi locho. ndiyo itaenda kushinda, En ema en gi nyalo. nayo niko na uweza, En ema en gi teko. niko na nguvu E wi jochiende maricho duto juu te. ya mapepo maovu wote. To mowar tang'uru. Wakole mjadhari, Chakuru ng'eyo lochwa nitie. anzeni kujua ushindi wetu uko, Lochwa ok bi dok chien. ushindi wetu utarudi nyuma. To be Jeriko motwe matek. Hata iwe Jeriko imefungwa kwa Lochwa nguvu, biro muome amuoma. ushindi wetu utaipenya. To be dala mane ok nyuolie wuon osimbo. Hata ni mama ambaye hazaliwi mwenye Biro taji, nyuolore biro timore. watazaliwa, itafanyika. Mowar lokuru namba. Wakole, badilisheni nambari, Kido mondo olokre. sura ibadilike. Nitie kumwadhiye. Kuna mahali tunaenda, Wayoro ayora wadhi. tunapenya, tunaenda. Kata ne gisetweyo. Hata kama walifunga, Roho Maler biro muomo. Roho Mtakatifu atapenya, Onge gima biro dong'. hakuna kitu kitabaki. Obed Jeriko. Iwe Jeriko, Biro dok gi keng'ewa. atarudi na nyuma. Obed Jordan. Hata iwe Yordani, Biro dok gi keng'ewa. atarudi kwa nyuma yetu. Hallelujah. Haleluya! Omera biro dok Watarudi. mi penji kaka Daudi penjo Ulize jinsi Daudi anauliza ni to un gode kwamba nyinyi milima ne udhi kanye? mlienda wapi? Jordan ni dok gi kang'eyi nang'o? Yordani lirudi na nyuma kwa nini? Oje joma ne muma misome Zaburi Hiyo ndio neno nataka usome. 114 watieko Zaburi 114 tumemaliza, mondo waweye ili tuache thuolo nafasi ne joma owinjo kwa wale wamesikia. warruok. Wokovu. Roho Maler Roho Mtakatifu. Ndalo moro ka wan gi roho wadhi e piny Rabango. Wakati mwingine tukiwa na roho tunaenda kule Rabango. Jotiende modiyo dhako higa adek Mapepo ambayo yalifinya mwanamke miaka 3 ywak kapok wadonjo. wanalia kabla tujaingia. Kuni jadek moko biro ka. Wanasema watu watatu wengine wanakuja hapa, Gin joma ok wanyal romogo. ni watu hatuwezi kutana nao. Sama ne wadonjo, Wakati tuliingia yudo ka dhako ne olo wiye pi. Tukampata huyu mwanamke wanaweka maji kichwa chake maji. Higa 3 en e twech. Miaka 3 ako kwenye ufungwa. Sama onewa. Wakati tulionwa Higa mar 85. miaka ya 85, Jochiendego noteng'o ng'wech sano. mapepo yalikimbia. Wan be kaka gisedhi. Hata nasi walipoenda Wawuok awuoka. tukatoka tu. Dhakono ngima nyaka kawuono. Huyu mwanamke yu hai hadi leo, 85. kuanzia 85. Jochiende ringowa. Mapepo wanatukimbia Nikech gineno ler. sababu wanaona nuru, Kendo gineno wuon ler. tena wanaona mwenye nuru, Ok girom go. hawawezi kutana naye. Ya ginyalo romo gi wuon ler. Wanaweza kutana na mwenye nuru? Ah, ah. Hapana. Roho mane ni kuom Yesu emiyudo. Roho aliye kwa Yesu ndio umepata, To rohono na huyo roho ema jochiende mag jo-Gerasi ndio mapepo wa Gerasi oting'o badgi. wamejisalimisha, Koni wuod Nyasaye. wanasema mwana wa Mungu, Ilaro kodwa ang'o? umefuata nasi nini? Ng'e ni winjo. Jua kwamba Idhi laro kodgi dala mane ginimono. umeenda kung'ang'ania nao boma ambao Ma wali giywak ni laro kodwa ang'o? wanalia, mnang'ang'ania nasi nini? Ajuogi dala gweng' nikech roho manopong'i. Wagonga wanahama kwenye mijiji kwa sababu roho ilikujaza. Jojinde ywagore nikech roho ni kanyo. Watu wa majini wanalia sababu jini, roho iko hapo. Yaye mopong'o urido chal nade? Hii ambayo imekujaza inafananaje? Roho ka ok dag gi jin, jojinde ywak. Roho yetu haiishi na jini, majini wanalia. Wuon lande ma Kisii obiro kona adwa ni dar ka. Mwenye landi wa Kisii amekuja ameniambia nataka uhame hapa, Kisii chapo gigewa gigewa onge gi kwe. sababu vitu vyetu havina amani. Din chapo gweng'. Hii kitu Roho inawachapisha chapo gweng'. roho inayumbisha mji. Ajuogi dara dara nikech kama intie. Waganga wanahama mahali Loch alipo. Nyasaye odak giywagore. Ushindi wa Mungu naishi, wanalia. Yaye mane uyudo ni chal nade? Hii ambayo mlipata iko aje? Haleluya. Haleluya. Bende uyudo roho. Je, mlipata roho? Iwuotho gi warruok. Mnatembea na wokovu, Warruok ma roho odak e iye. wokovu ambao roho imeishi ndani. Jochiende ong'eye. Mapepo wanamjua, Ging'eye gi nying Yesu ja Nazareth. wanamjua na jina la Yesu Mnazareti. Gima loyo onge. Hakuna kitu kitalishinda. Wan ma wan gi loch. Sisi ndio tuko na ushindi. Somane baba wa walam Nyasaye. Soma, tuombe Mungu. Kane Israel owuok Misri, Kane Israel owuok Misri, dhood Yakobo kane oa kuom ji madhum, dhood Jakobo kane oa kuom ji madhum, Oyuda nodoko sanctuary mare. to Yuda en sanctuary mar Nyasaye. Israel nobedo pinyruodhe. Pinyruodhe modakie gi warruok minenono. Ataro noneno ma. Ah, haleluya. Muma wacho ni ataro Agano linasema bonde noneno liliona bahari. nying Jehova Jina la Jehova modak kuom Musa gi Israel. ambaye imeishi kwa Musa na Israeli, Okoni ma gima ok abedie. akasema sikui hapa, Oyawo akafungua ne Israel kalo. Israeli pite. Ituloro nigi kanye? Atawafungia wapi? Tuloro ni wuoyi gi kanye? Amefungia kijana na wapi? Ataro nonene Bahari iliiona, moyawo. akafungua. Oyawo weri kal. Amefungua, wache upite. Ok ing'e ni nitie ruoth moro Unajua kuna mfalme mwingine miluongo ni Sion ruodh Jarkanan, ambaye anaitwa Zion mwana wa Jerkanal, ruodh Jamur, mwana wa Amor, ma Israel okwa thuolo. ambaye Israeli amemwomba nafasi. Wewa wakadh e pinyi. Tuache tupite kwa nchi yako, Ok wanabar e nganoni. hatutakwenda wakati huu, Ok wanabar e sokoni. hatutaenda kwenye kidimbwi chako. Wewa wakadh gi kwe. Acha tupite kwa amani. To dagi Na akakataa ni jogo ok nyal kalo. ya kwamba watu hawawezi wakapita. Muma wacho Agano linasema ni Israel notieki gi ligangla. Israeli ilimaliza na silaha, Mi nodhi omako pinye. wakaenda wakashika nchi yake. Mari tiek ang'o? Wewe unamaliza nini? Haleluya. Haleluya! Kama Wira majani chia, majani chia. Wira kete, wira, wira, majani chia. Notieke gi liganglane. Ilimmaliza na silaha yake, Tataro noyawo. na bahari ikafungua. Pod olor nikech ang'o? Bado imefunguliwa kwa nini? Pod olorni nang'o? Kwa nini umefungiwa? Pod ok ikal nang'o? Bado upiti kwa nini? Pod ok ikal gi nyithindwa nang'o? Kwa nini upiti na watoto wetu Mondo idhigo kuma ji dhiye. ili uende mahali watu wanaenda? Ataro oloroni. Kwa nini bahari imekufungia? Ah, yawa yawa. Inafungika tu. Wira, wira, kete, wira. Wira, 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 wira. Wira, Ataro Bahari noyawo. ilifungua. wira. Mara mudho manodino dalawa noyawo. Giza ambayo ilizingira kwetu ilifungua. Mudho yawo nauru akal adhi kacha cha. Giza nifungueni, naenda kule, Adhi ka digri, adhi ka somo. naenda pale kwa kusoma. Yawo, yawo nauru. Fungua, fungua. Eh, omera wachni. Ona hili neno Odiko en gima yawo. odika ni kile kinafungua. Yawo nauru adhi. Nifungulie niende, Ok chieng' achal ng'ama ok owar. sitakuwa kama mtu hajaokoka. Ah, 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 ah. Nyaka nachal ng'ama owar. Lazima nitakaa kama mwenye ameokoka. Ataro noyawone. Bonde lilifungulia. Somane. Soma. Noneno ma No. moringo. In kataro neni to chal nade? Wewe bonde likikuona inakaaje? Oringo e nyimi adier. Itakimbia mbele yako kweli? To be en warruok? Je, ni wokovu Mataro yawne. ambayo bonde litaifungulia? Ai, mano kata ubed ruoth machal nade? Yote kama ni mfalme wa aina gani, Ah, ok onyal geng'o ne wach Nyasaye. hawezi zuia neno la Mungu. En asaro ringe ataro yawa yawa. Bonde linaikimbia, linafungua, Ichwado achwada to dhi adhiya. wanapiga tuna, inaenda. Ere gima riwe nyim wachno? Iko wapi? Unasikia nyuma ya hiyo wokovu? To mineno ni ataro yawnegino. Hao unaona bonde liliwafungulia. Tero gino kuro gino chal kodi ka. Hata kupeleka hiyo kitu huko ni kama wewe hapa. In bende iyudo ma wach ma Musa noyudo. Hata wewe ulipata neno Musa alipata, Mataro ringo mbele yawne. ambayo bonde inakimbia inaifungulia Wach ma kata obed dala manotuo to pi biro wuokie. neno. Hata kama ni boma iliyo kavu, maji itatoka. Wuoyi migeno nyaka wuog kanyo. Kijana wa kutumainiwa lazima atoke hapo, To nikech ikia. sababu haujui, Biro ywagori kayiem. utajilia kwa bure. Ni yawa to notimo ang'o anyuola ne odiya. Mimi nilifanya jukumu, Onge nilifanya. anyuola madiyo ng'ama owar. Hakuna ukoo ambayo inafinya mkole, Onge. hakuna, Onge. Onge. hakuna, Onge. Ok diye onge. haufinywi, hakuna. Koro kwagolo yawuoyi mar odonge. Tutatoa vijana mashuhuri Madhi mako piny. ambao wanaenda kushika ulimwengu. Kidhi manyowa e piny ni injinia tiyudowa kata 30. Tukitafutwa kwa nchi ya injinia tutapatikana hata 30, Kidhi manyowa e piny lawyer iyudogi kata 30. wakili watapatikana hata 30. Kidhi yudo magowa e piny daktari kalo onge marem. Tutapita, kuna yenye inapungukiwa, Kata obed ataro machal nade. hata iwe bonde kiasi gani, Wabiro kale. tutalipita. Kata obed maremo nool e piny. Hata kama damu ilimwagiwa chini, Wabiro kale. tutalipita. Ki Daudi wacho ni a Jehova. Daudi anasema ule Jehova, Gola e buch remo. nitoe katika hukumu ya damu Mamako dala. ambayo inashika boma, Mondo adhiyo. ili niweze kwenda. Soma ne osiepa. Soma, twende. Amiyo nying Yesu duong'. Amina. Gode madongo Gode madongo. Milima mikubwa, notugo kaka imbe. To Muma wacho, Yesu wacho niya, Yesu anasema ni ka un gi yie matin, ya kwamba mko na imani ndogo wach puoth kardali, ambayo inakaa kama mbegu ya kardali, ok unuywagi, unuwachi hamtalia, hamtasema ni god ni ya kwamba hii milima pudhri e nyime dhi e boma. moka uende mali unataka. To momiyo gode madongo noringo, Ndio maana milima mikubwa yalikimbia. magi chal nade? Yako inafananaje? Ni pod nitie got mano miywak ni mapok iwuoyogo mopudhore odhi kucha. Ya kwamba kuna milima bado unalilia, hujaongea nayo iende. Yaye ongocho kowaga ni kanye? Ongocho wa waga wako wapi? Ongocho ng'ama wuoyo gi yath, Ongojo yule ananena na dawa, wuoyo gi ng'ong mopong' maduong'. ananena na ile zambarau kubwa. Opo ni in emolit bedo kuomi kamako gwenda. Wanasema wewe ndio wewe, inakuwa kwako ikishika kuku wangu. Kawuono awuoyo kodi ok aduog ayudi. Leo nimenena nawe, sitakupata tena. Agiko odhiambo to yamo biro marang'ongo gi koth. Kufika jioni, upepo unakuja na mvua, Ong'ielo ng'owu marang'ongo go piny kocha. ukaangusha mti kubwa, ukaangusha chini. God noa e nyim ongolo onjolo. Hiyo mlima imetoka kati ya Ondolo. Ito got ok ang'o? Wewe milima itoki kwa nini? Kone got ni a. Ambia milima toka, A nyima. toka mbele yangu. Mano inyalo wuoyo kata kendi e dala iwinjo kiwuoyo awuoya. Unaweza ongea peke yako kwa boma, unasikia unaongea tu. In got motimne no yawuota. Wewe milima ambayo imezuilia watoto wangu, In idino ne nyiga. umezuilia mabinti wangu, Ai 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 ai. ondoka, ondoka, Ok adwa nenora kodi kata matin. sitaki kukuona tena. Gima adwa neno ni nyara ni. Kile nataka kuona binti wangu Osesomo to dhi adhiya e chuore. anasoma, anaenda tu kwa mumewe, Ok bed ka. hata kuwa hapa, Nikech kobedo kanyo en got. sababu akikaa hapo ni milima. To godego pudhore dhi. Hayo milima yanang'oka, yanaenda. Hallelujah. Haleluya, Amiyo nying Yesu maduong'. nimempa jina la Yesu wetu. Wajicho som watieki. Weza kusoma tumalize, Som watieki. soma tumalize. Nogeng' Jordan odok gi ng'eye. Ne. Wach Nyasaye gik moko dok negi kang'eye. Neno la Mungu, vitu vinarudi kwa nyuma. Kata obed janeko chung' oling' thi. Hata kama ni wewe, anasimama ananyamaza. Obed ich machwer chung' ling' thi. Ikuwe tumbo ambayo ina bomba itanyamaza, Onge gima nyalo chung'. hakuna kile kitasimama. Yesu nitie. Yesu yuko, Okejo Yahudi. mjukuu wa Wayahudi, Ratego no. mwenye nguvu huyu Oyudo dala gi Lazaro kalit. ameingia boma ya kina Lazaro, ampata ni ngumu, Ji ywagore. watu wanaomboleza. En openjo apenja ni en kanye. Akauliza yuko wapi? Kawuono kia gi warruok. Leo ukitoka na wokovu, Ipenje ni gima chando wuoni no ne en kanye. ulize kichwa kinaweta kijana wako yuko wapi, Odak kanye. inaishi wapi, Odak kanye maneno luche e dalani. inaisha wapi? Koni onge. Sema hakuna. Soma ne amiyo nying Yesu duong'. Soma. Gode madongo notugo kaka imbe. Ere got mapod ni kanyo. Iko wapi milima? Bado iko hapo. Chak Gode soma. matindo to kaka nyirombe. Eh. Sani Yesu rom gi jachien ndulme kata oweyo. Yesu akutana na upepo wa ufafa alafu iwache. Ne uchandoru gi lemo. Mnateseka na maombi. Luong Yesu odonj kuomi. Ita Yesu aingie kwako. Ndalo moro odonjo kuom Anderea Kotula. Wakati mwingine akaingia kwa Anderea Wotula. Ka wuode ma Aura jandulme. Kama kijana wake Aura ni wa ufafa. Kaka warruok odonjo. Jinsi wokovu umeingia. Gi Roho Maler. Na Roho Mtakatifu. Onge gima onego joyalo lam ne undulme. Hakuna kitu wahubiri Yani ombeni kodonjo ufafa. gik moko dhi. Ikiingia vitu vinatoka. Gik moko chako ng'wech. Vitu vinaanza mbio. Ka, ne, ma, gimomiyo pok gichako warruok ema podi. Kwa nini haijaanza? Wokovu ndio bado. Roho ema podi. Roho ndio bado. En kodonjo gik moko chako ng'wech, gik modak kanyo. Ikimbia yale yaliishi. Ndulme gini modak kanyo. Ufafa iliishi Neko hapo. gini modak kanyo. Uoyo ambayo imeishi. Tuoche modak kanyo. Magonjwa ambayo yanaishi hapo. Gichako ng'wech gidhi adhiya. Wanaanza mbio Ok wanaenda. gichak giyude ni pod ileme. Hayatapatikana pia wanaombea. Giwuok gidhi adhiya. Wanatoka wanaenda tu. Hallelujah. Anderea koro manya amanya. Angalia sasa natafuta tu. Ni to ndulme nane mane ni kuom Aura ma wuoda cha odhi kanye. Ufafu uliokuwa kwa Aura kijana wangu yuko wapi? Aura ngima nyaka kawuono. Aura yuko hai hadi wa Ok leo. ochako ne luch ndulme. Hawakuona tena ufafa. Ma pod ne ne luch ndulme ok en. Hiyo ufafa sio yeye. Marwa cha to jochiende ringo duto te. Hiyo yetu mapepo inakimbia yote. Koro ipenje apenja to ne udhi kanye. Sasa unauliza mlienda wapi? Ne nigi Yesu ja Nazareth. Tulikuona na Yesu Mnazareti. Un ne udhi kanye. Nyinyi mlienda wapi? Ne wane nyingi Yesu ja Nazareth. Tulikuona na Yesu Mnazareti. Koro ipenje apenja ok ni lamna uru. Unauliza tu sasa, sio In niombeeni. koro singruok emitimo gi Jehova. Ahadi ndio unafanya na Jehova. Wach moro koro rumo onge. Neno lolote limeisha hakuna. Yaye warruok mar Yesu ja Nazareth. Ole wokovu wa Yesu Mnazareti. Chiende ne ringo e nyime. Mapepo yalikimbia mbele yake. Ere modong'. Yuko wapi aliyebaki? Kawuono Yesu nitie. Na leo Yesu yuko. Nitie biro timo. Mwalimu yuko atatenda. Kuma wadhiye. Je, unasikia mahali tunaenda? Gode ringa ringa gode ringa ringa. Milima yanakimbia tu. Nikech ineno warruok maduong'. Sababu wanaona wokovu kuu. Oh, giringo je wuod Nismi. Wanakimbia je mwana wa Nishmi. Nikech wach mowir mani kuome. Sababu neno ambayo imetiwa mafuta iliyo kwake. Gima chung' e mbele ne onge. Hakuna kile kinasimama mbele yake. Yaye Jefu be jachir. Ole Jehu pia ni mjasiri. Ok odew. Yeye haijalishi. Obiro kwero jochiende. Atakanya shetani. Obiro ketho lochgi. Ataharibu mamlaka yao. Kawuono dhi keth kambino. Leo enda ukaharibu kambi. Kik ichak idag e kambino. Usiishi kwenye hiyo kambi. Oh, iwinjo. Unasikia? Kawuono iketho kambi. Leo kambi linabomolewa. Iwe kambi ma jochien odak gi ndulme. Iwe kambi ambayo shetani wameishi na Keth kambi. Haribu kambi. Keth kambi. Haribu kambi. Keth kambi kama gidake. Haribu kambi mahali wanaishi. Kama gidake gi timbegino. Mahali wanaishi na matendo yao. Keth kambi. Haribu kambi. Kawuono keth kambi. Leo haribu kambi. Kama gidake gi ndulmegino. Mahali wanaishi na ufafa yao. Kambi. Haribu kambi. Kambi no rach ahinya. Hiyo kambi ni baya, toka. Kambi no rach kethe. Kambi ni baya, haribu. Keth kambi. Liharibu kambi. Awuoro. Nashangaa Kabe nitie joma winjo. kama kuna wale wanasikia. Mama we dok dak gi kambino. Usirudi kuishi kwenye hiyo kambi. Kambi no rach. Hiyo kambi ni mbaya. Kethe. Iharibu. Kawuono iketho kambi onge kambi madong'. Leo hakuna kambi inabaki, zinaharibiwa yote. Nikech ne waseyudo Yesu. Sababu tulipata Yesu Ma ketho kambi moro amora. ambaye anaharibu kambi yoyote. Noketho kambi Aliharibu kambi mar wuod jo-Gerasi. ya mwana wa Gerazi. Noyudo kambi kodak gi wuoyi moro. Akapata kambi kama imeishi na kijana mwingine Higni 38. miaka 38. Pod noketho kambi. Mwalimu aliharibu kambi, Inyalo wuok kanyo wuotho dhi. akatoka akaenda. Oh, kawuono. Oh, leo En odiochieng' ketho kambi. ni siku ya kuharibu kambi. Koni kambi madake gi dul mani kawuono. Sema kambi ninayoishi na ufafa leo, Kambi madake gi tuo. hii kambi nimeishi na magonjwa, Una kethe. leo naliharibu, Ok odogi. haitarudi, Ruche makare lal nono. ivute ipotee. Keth kambi. Haribu kambi. Unaishi na nini mahali unapoishi? Keth kambi kawuono. Haribu kambi leo. Amiyo nyinge duong'. Nimempa utukufu. Awinjo ka sa oromo. Nahisi muda umefika. Dwaro wuon yie koro. Nataka mwenye imani Makoni kamba ketho. ambaye anasema kambi nimeimaliza, Kambi no ok adog adagie. kambi sitalirudi tena, Kambi no ok adog adagie. hiyo kambi sitaliishi tena. Nadak kanyo to kambi no dul mentie. Niliishi hapo na hiyo kambi kuna ufafa. Ah ah. Hapana, Kawuono iketho kambi. leo hiyo kambi inaharibiwa. Donge waseyudo loch Tumepata ushindi mar ketho kambi ya kumaliza kambi mag wasigu. ya maadui, Ok wadag go. hatutawaishi nao. Donge waseyudo loch Tumepata mamlaka mar ketho kambi ya kumaliza kambi Obed kambi mane? Iwe kambi aina gani? Ah, ah, Yesu kethe. Hapana, Yesu Onge maduong' iradogo kendo. Hakuna ile utapotea nayo. Ah, waketho kambi kawuono. Tunabomoa kambi leo Gi nying Yesu wuod Nyasaye mangima. kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amiyo nyinge noduong' sani. Tukuza jina lake sasa. Paw ni paw ketho kambi. Hiyo uwanja ni wa kubomoa kambi. Kambi mane idago kendo gidaggo. Kambi ambayo uliishi nayo utaishi nayo Kambi tena. mane ywakno kendo giywagne. Kambi ya kulia utalia tena. Rwako ne law malong'o. Utalivisha nguo nzuri. Ok ilog dak kode. Haurudi kuishi nayo Koni tena. un kambi daruru. Sema nyinyi kambi, ondokeni. Adarie kambi no kata kadagie. Nimekuhamisha kwa kambi, sitaishi tena. Kambi thuonde ok adagie. Kambi ya nyoka siishi. Oh, kawuono. Leo Keth kambi. haribu kambi, Keth kambi no. haribu kambi hiyo, Keth kanyo. haribu hapo, Odong' pap nono. ibaki uwanja. Ng'ama nigi yie koro keth kambi. Aliye na imani sasa abomoe kambi. Koni ni kambi ok wadog wadak kodi. Usome wewe kambi, hatutaishi nawe tena. In got ok wadog wadak kodi. Wewe milima, turudi kuishi na wewe tena. In Jordan ok wadak kodi. Wewe Yordani, hatuishi nawe tena. Muko motero kocha. Anabomoa apeleke kule. Nyasachwa manigi nyinge maduong'. Mungu wetu aliye na jina kuu, Loyo gi teko gi duong' ni kuome. uweza na utukufu iko kwake. Osemiyowa nyalo gi teko ewi jochiende maricho. Ametupa nguvu na mamlaka juu ya mapepo mabaya, Waketh kambi ne chutho. ili tumalize kambi kabisa. Ok ochako yudre e nyima. Haitapatikana tena mbele yangu, Ok ochako yudre e nyima. haitapatikana tena mbele yangu, Ochako yudre kendo. haitapatikana tena. Ei Yesu ja Nazareth. Oh, Yesu Mnazareti, Osiepwa mwageno. rafiki yetu tunayemtumaini, Okinyi kama. asubuhi sasa, Wachni en adiera. neno lake ni kweli, Wachni nyalo. neno lako laweza Ewi jochiende maricho. juu ya mapepo mabaya. Kawuono. Leo Aseyudo loch. nimepata mamlaka Mar tamo jasigu. ya kukataza maadui, Aseyudo loch. nimepata mamlaka Mar ketho kambi. ya kumaliza kambi, Aseyudo loch. nimepata mamlaka Mar wuoyo Nyasaye. ya kumaliza kambi. Ere gima duong'. Iko wapi kile kimebaki? Yesu Kristo manigi teko. Koro wachna ketho. Sema nimemaliza, Onge modong'. hakuna kile kimebaki. Erokamano. Koro iwuoyo. Sasa unaongea tu. Owadwa gima wamon godo dak. Nimefunga Kambi norumo. kambi, limeisha, Orumo. imeisha, Orumo. imeisha, Orumo. inaisha. Waila pinta polia pes. Raka silmani pes. Winta poli pes. Raba konta maita. Oli pita raba masi. Vinta posi naitrap. Liva konta pelia posi.